Erokamano wadhi ne kore weche mag ohala ni Tend County ma Homa Bay ochako chenro mar pogo kodhi mag pamba kaka yor chiero pur pamba. Gavana Gladys Wanga ma osidho chenro no wacho ni gigeto chwalo tan 10 mag koth pamba ne ma ok tin ne jopur 35,000 mondikore kaunti no. Wanga wacho ni kaunti no nyocha oseyudo kilo 990 mar koth pamba ka wuok e kambi mar Rivertex kod tan 1.6 ka wuok e bad migawo mochung' ne cham kod chiemo miluongo ni AFA. Alfreda Odera tunasema pamoja hapa ya kwamba sisi mulituambia tulete pamba milioni 1 tani alafu jina lianze kujengwa. Sasa hii na hii mbegu tani itafika milioni 10. Sasa mbegu ikiingia katika soil tunataka kuona jinari ikianza kujengwa. Shamba tuko nayo, tumeshapeana. Sisi hatuna chochote. Shamba hakuna kununua. Tunakupea free of charge shamba. Wewe unakuja tu unajenga jinari.